Nyakora moge joang machiegni wantie kar ka nonro mag weche mag tuke chakore sana yanga nyakora moge joang ichiewo yo machal nade. Iwacho ni weekend obedo mapek mamit ne jok moko bede podi jok malor kawuok e league malo kadok piny moko dong' malo kama gintiere timero negi mana pressure. Iwacho ni pressure makamano gisechako wuotho kod yedhe mago makwe wich bar nikech ikia ni wiyi nyalo muoch e yo machal nade. Kama tiere kodi ka kawuono nyakora moge joang Gor Mahia odok e namba 3 tuke to pod gidong godo. Arsenal ni malo kacha to kama entiere iluwe machiegni ni machiegni ahinya kod team mano mar Manchester City. Sani gap mane iwacho ni points auchiel cha osedok ma dong points adi 2. Arsenal noloyo to nok giloyo obedo mamit ne jok moko to kigo jowadu olet to jowadu bende nya bedo mamor e kindego. Nyakora moge joang ne loch mane giyudo kendo ne gisudo kode kata kamano onge gol mane giloyo. To kindego bende nyakora moge joang tiere tuke mag Afrika ma ugwe mag jod bura ma Afrika ma ugwe ma East Africa Community ka gocho sama walose ni mano e pinyno mano ma Uganda. Kendo ka gisebedo ka gitimo tuke mopogore opogore ka gin gi ng'we gin gi tuke mag adhula. To bende ing'e ni jaod bura mar Ariada Senior Council Otiende Amolo nyalo chiwo assist mager kendo malit mamit. To Senator mano ma Kericho nyalo goyo kraka. Iwacho ni kogoye nyakora moge joang yo kereso winja kama intiere mano lineup margi kama ne gintie nyakora moge joang. En wadhi do thuolo mar range kendo wane bende kaka ne gol makamagi ochako kendo kaka nodonjo. To mokwongo sani okinyi ma kawuono amiyo thuolo mar moso oganda mana mapiyo kawuono twak thoth ahinya ubor kama wantiere kar ka dhi bedo ka kod welo adek nyakora moge joang 2 osedonjo studio kar ka Willis Odembe kod tiem Kennedy Ochola. Willis Odembe oyawre kendo machiegni Nyakleo wagone Nyasachwero kamano nikech wachako do waromo weche bedo mang'eny to ka Nyasaye ochako miyo thuolo muchako romo bang' week ugone Nyasachwero kamano. Leo week mokalo e weche mag mpira pressure matin lakini ng'wono manya neno nyan gi nyathi matimo Kasjea kendo nyotimo maber nikech aneno koyudo EE1 expectation exceed expectation oyude kuom subject ariyo taneno ko meeting expectation mudongo oyudo teta taneno ka stamp pathway aneno ko 59 point mano manyiso ni en ng'ama ka en KCP machon to en ja B+ kata A-. Koro to en nyathi manyako maning'e ni adhi ma fine kendo kabisa kendo kochopo Jamhuri nyoyude ka gine joma werne jatelo State House maning'e ni en achievement seche moko gima nokatimo ento setimo matende ni koro an koro ngimana kata Nyasaye kawa to gima obiro setimre ngimana. Koro mago gik ma erokamano ma nyaka gone Nyasaye nikech Nyasaye ni onyalo timo gik moko manok ipango. To awacho ni ga pile Zaburi ni ka ok Nyasaye obedo majaka korwa gik mang'eny matimo nikech ne accident ang'ang'oge. Koro wameduru malamo Nyasaye kamoro amora ma wantie momiyo kata nyoro kanyachiewo injili kalo nyaka kunga winji ga mokwongo kendo gwedha ga mang'eny ogwedha mang'eny ma weche odhi maber kabisa kata be ni Arsenal kata be ni wawuotho gi Panadol Extra mfuko but Nyasaye dhi bedo Nyasaye kendo an gadier ni pod wadhi bet ewi yien nyaka dako mogik. Erokamano ahinya Cleo. Erokamano ahinya kendo puoch gi pak ne nyako kuom timo makare ahinya kama ntiere kar ka Ochola bedo nade. Erokamano Cleo aparo ni weekend nyok rach kuongo waduoko Nyasaye erokamano kuom miyo thuolo mwadugo wachako rado ka Cleo weche thoth gi wane Desemba aparo ni wadong' gi days to wavuko higa to wakwayo mana jok ma samoro ni e department ma samoro koro sani koko sikamoto magi jok ma deal gi transport ni dalawa gik moko te kata mana gol koda loyo jok mane mpira it is only 2 ways is either build up kuso power play kata set piece. Koro gimbe seche ma koro ji chako travel koni wang'e ne gima ng'ato timo kokiketo safety mbele my friend kiketo pesa mbele molo safety to samoro wanyalo wito gik moko njo witi wakawa ne precaution mondo wang'e ni as much as wadwa ni wago trip a day to wang'e ni dhano wating'o ma samoro tie jok motegemea gi either direct kata indirect okosebedo maber weche makapaya nyaka sani kendo wakwayo ni Nyasaye kwa go chongo piny ni
oduoknwa weche gi piny mondo kech okosalni maber nyaka sani kileo but en akwayo ng'ata mane starring kanyo either private either public PSV vehicle obeda ne ka wan arita makende mag ngima jowa mondo gichop kama gidhiye mondo giduogi mondo wadwa rado gi ji kendo higa manyien leo e peyo mag mpiche matindo mwagoyo kaka youth team nyonyo wan maber sana nyo wan gi game mare jo Burhan e Camp Toyoyo and very unfortunate nyo gi turnout nyo gi chop so nyayo do 3 point kaka chik wacho mag opira manyakalo ni 2 goals but gima ajiga ni makono ka federation pele ni jok ma are not serious contenders to giwe keto no fixtures kechi ka team ko kwacha ko league osechiwo covers adek moko chuno ni ndiki wedo mondo dhi koro points gi sedo ka samoro ko dhi keto kecho se gole koro giga inagi ging'inwa timbe moko ma at least manyalo kelo nwa competition kicho pira tigo e pap pira ma ji dhi to ka cover we never believe ka jok ma deal gi development we want to see keleo kendo ambe piny wanyoru mono yan nyithindo ariyo mane youth team manyo timo gi kendo nyogi kalo maber sana aparo nitie picha nywago gi kendo nywa keto gi parade kaka nyithindo kaka sani ko ma youth team wan gi under 15 asicha ko keto under 15 and 12 ma ka in gi that caliber mineno kan tie kendo wan ka kwapogogi seche mwa keto mwago league man gi cards waketo puonjo koni to gin matindo go puonjo koni koro waketo jite Christian sa ko low school ni kichodo ni waneno kan tie vacuum e basics football sports ko chaka pod ngato tin ma pod onge pache gik mang'eny pache to you can achieve gimidwaro odwan ka gi kat 17 to they are ready to national level kamano wazo pochi gi pak bene jotugo makamano mano timo piny no makoro nyaka sani nyakoro mojo manang'o twak e cheno mar mbakoro mabiro kar kae ka waloso e tugo mago mag jod bura mago mag Afrika ma ugwe nyakoro moge jwang e tugo ni Kenya noloyo ka gonde 2-1 e tim ma Burundi mag jod bura ma kocha ma line up mar gi nyakoro moge jwang ka gintiere kar kae achiel kido jod bura mari ma bende neno kane kanyo sawa ng'ato wacho ni kokine jod bura mari ka loso e od bura tiende wer e pap captain Otiende Amolo ntiere kar kacha kindi jod bura moko ngeni tie Willis Odembo seneno jod bura mamoko mantiere tie mago me youth bene tiere kar kae ma en Kennedy Ochola oseneno jok monego bene die workout ka Arun Cheruyot ntiere kar kae neno Anthony Kibagendi e kend jod bura mamoko ma pod ntiere kar kae kaka ng'wech wuok to ji renga eno ka girengo nyakoro moge jwang sani ma gol mane gonde mane odonjo nyakoro moge jwang to enya mano lo kanyo kod Arun Cheruyot mano e kind Kenya kod pinyno mano mar Burundi mano kama ne gintiere mano ne offside mano kama ne nitie mio okawe to duoka kanya achiel kachiel wanya neno tipo machielo mano assist michiwo kanyo kod Otiende Amolo mano kama gintie kanyo ka ichiwo pod assist podi gonde pod medo mana biro achiel kachiel ero kimake tino mana ka gidhi mano Alan Chesang mano kama gintiere kendo kineno kaka gonde pod medo donjo kama gintiere enda nyisi jogi ko bimbe chance e wacho bedo weekend mapek ahinya timbe ma Kenya nogo mag junior ka te nyiri kod chuo magi wuok e competitions magi kama ne gintiere achako dio Dembe ka gintiere ero kama na nyaki leo mjumbe ni neno ka aparo ni kuro nyisi ga kan sama nyisi ga ne gol ma ya juogi oero ga jo Simba Oyoma ko neno gi wangi nikech Otiende be ok wabor en ja Oyoma to en e mbunge mara to nyi neno assist ti neno kit gol mano assist mochiwo to kit gol we ma mtie moro kendo makoro ne Cheruyot oloyo classic ma nyo pimere mana gi wacho no ingo kata cha nini Yokares aparo ni en gik moko mabeyo manyiso ni seche moko ntiere ma kaka ng'ama jatelo inyiso ji ni kaka gino timore koro mondo kiwach ni nikech ntiere wabunge moko miwacho ni seche moko kanie bunge kucha to gilingo giwuok but ka ginoko kanyo neno ka gitimo wonders koro aparo ni en mana poch gi pak nikech East Africa ni ngene osebedo gi weche mang'eny nikech gini kopogore gi weche mag mpira ni Cleo nitiere kaka okelo bonding moro nikech igni ndalo nyaka wach GNC to gi weche mag
Tanzania gi Uganda ni wasebedo gi tension sana among ourselves jo East Africa. Kuneno ka jogi nyalo bedo maromo ma go mbaka, nitiere tension moko manyalo tulia ma wanyawacho ni kara wane mwago ko kaka jo raia, tineno ka jotelo tineno ka ginyalo romo kaja kendo ginyalo nyiero. Koro aparo ni magi lessons monego bed ni mondo wan bende wakao kaka raia, ni kik wakao gik moko wabede waket matek ahinya. But poch mara gi pak dhi ne jotelo kendo dhi ne mbunge mara Otinda Molo. Ang'eyo ni Nyasaye pod biro dhi ko nikech Cleo sama kama kawacho Otiende kanyo nitiere ndara moro manyocha wagoye koko ka mar e ward mar East Asembo, to ma jatende iluongo ni Mheshimiwa Agodi nyotimo maber. Cleo nyaneno kan tingni osedonje ground kendo tich dhi mbele kowuok oyude koriera mbugu. Maga ng'eni tich ma nyaka mbunge ma Otinda Molo nyaka ng'i gik moko bila gi governor Orengo. Ochola. Okay, aparo ni Cleo that's the essence of sports. Sports do ketega jok mano pare mondo wabed together. Seche wan together no we think together. And aparo ni ene levels, tie levels mag retirees, tie levels mag jok matiyo, tie level mag nyithindo pod youth. Koro ene tires te in the levels te. And it is good ni gitimo. Gimak wayo the technical bench ni giwaka on sit ups and press up. Kadwa neno ng'ama go mpira mosamoro chwe kama chachaki. Opani kwa gitimo press up gi sit ups to kech opira igoga no ka wagolo gas manage ni maber to pan ginyalo go maber kabisa. Koro giwaka hard kendo neno ka giloyo through set piece, kendo neno ka gino piche ging'eyo matino moments mag ging'eyo matine gin jok mane ogo gini ka gitindo. To gimoro kitimo case kitin kata kichako time chon kata ibed ng'ama ng'ongo either pod inyalo pass information kata pod inyalo time ka kitime cha kupono mi nafas. Koro giting'o wa malo, ineno ka iluongo ni volley mano pira mogo iloye gi malo, mano volley weyo bounce tiloyo. Jok matin sana mong'e moments kata mar jotugo magocho sani, but iyudo ka jatugo no kata munge jatelo no pod inyalo time nade, pod inyalo goyo seche gi giwakilisa wa Kenya, seche go gi intermingle. Apart from that sports activity nitie other things ma ginyalo kata benchmark ginyalo timo. To jo Uganda gi kama gilowa kanye giwalogi kanye ginyalo compare notes. Koro magi gik ma kelo giga inaro kendo ka gitimo gikawo nafas gi magidhi gibed kacha e camp kama gitimo gigo en kujitolelea nikech jogi earnings mag gi pod ok nyal yienegi magitim kama. But kisedo ka ng'ano ochako dok nyaka Sewaru modok e socks modok e pap but en gi passion about gimotimo no. Wawacho ga pile ni gik mitimo mag tuke gi ginok ting'e ng'ato kitero, gineno passion mar ng'ato ka gin gichalo juogi ma giidho ga idha ji. Koro kosebedo gi interest kokikawe kanyo kitere kacho ok moko michuno go mondo waket ng'ato to kata papo ke kuma nitie ka kodwa jok moko maina gi mong'e gima timo kage. Na polo jo wacho ni magi midhiero ma samoro nyalo bedo. Tiwacho ni kinde magi goe kata oko kocha. Wane ka gigocho bede piny ka gigocho e ground, wacho gin Baba Dogo grounds kata gine kaka paucha chal, gine kaka chike makare kolosi nyalo miyo pewe maka magirito kendo nyithindo bende yudo thuolo mago mag tugo ma e kuonde moko manya bedo ni gin kuonde moko makare oyudi kata kunyalo yudo thuolo mano mar Nyilima grounds kanyalo goye ma Sema Gawa Kokinda stadium kama nyambaga koro tere tournament be oselose run gi jod bura kacha gigocho gine Bunge FC koso gitimo machalade kanyero kamiwacho no apane ni important sana nikech aneno kata serikal nyoketo ni madaraka gi yudo ka sani chako ketigi e county mopogore celebrations gi. Koro paro ni it's high time ka wabunge gi be nyalo chako kelo county ka county gi mondo ji onegi, nikech kapo ni nyathi moro nyalo neno mana chunjo cho wacho ing'eni jogi obedo gine mar ranyisi mar nyathi matin ni gini nagoyo gini nahero ineno. Koro kapo no nyalo dhi kata mana Nyilima karwa kacha kata kuchopo Nyilima uchopo Kisumu Moi stadium kacha tineno ka jibru biro to wacho ni kara gini en kaka mbunge nyalo goye, jatelo nyalo goyo, nyalo timo gini to kara koro wan wanyalo timo maber moloyo gi. Koro aparo ni Cleo en paro moro maber kabisa. To kaka koro un jofwambo nyalo mano be gik munyalo share kodgi nikech giwega ni nyayo, nikech all along en ga mna nyayo stadium magi trene magi goche ga. Koro nyalo bedo maber mondo gibe ging'e ni nitiere pewe moko ma ok beyo oko, kata kaponi pewe moko beyo samo hinyore pap to bro ng'e ni kara pawni
onego wakal ne pesa moro monego bed ni ikete to the standard ma kata ka nyathi moro goche to ok nyal hinyore Kileo, nikech ing'eni sami gocho Nyayo to Nyayo pawe ber cha, injari moro midhi yudo malong'o onge, yani gik mang'eny onge. Koro kinyalo gocho kuonde mo kata kaka Babadogo stadium grounds akiwacho no, kohinyore to nyalo miye mijing'o mar dhi tero anini wach moro e parliament kucha malos pauno mabed kama ber. Koro aparo ni Kileo en gine maber kabisa. Kinaneno ka for the first time mae gimobiro ma ok timrega, ma en puoch gi pak kuom kelo wachni, nikech wasebedo ka seche moko nitie nyithindo e ground kucha moko ng'eyo ga ni wabunge be gocho ga, ji nene ga ma internet, lakini koro ineno ka sani kata mama manene dala kucha wacho ni neno ka jatendwa ema go mpira, onyalo nyiso nyathine ni ka koro jatendwa ema go mpira, ito in ng'a. Erokamano ahinya. Kama gintie Seme Magawa giyud ote makende ka kuom tipo maber gineno achiel kachiel kama gintiere ochon. Aparo ni en gima ber Kileo, kendo an kaka ja sport matene wahero kamano, kendo gimwadwa ni mondo wapush leaders ni giter gigi to grassroots, gilwe ng'iyo peyo madongo gi sana. Seche gidhi piny ka gibiro ng'e challenges mang'eny, challenge kech gine magine legislator gin ma gibiro loso nwa weche mag loso peyo mane grassroots ko kech kudo gibe ahinya, as much as government ma in place osetemo, lakini poko gik to capacity mo winjo wabed ni kor wan kod winjo wabed ka karach to kata mana adek per county mondo mi wang'i ni to dang watim nang'o. Kech kaka wang'e ni waikore ne host mare AFCON higa 2027 nyaka wachak keto gigi piny kuchocho mondo timbe mabiro ka yud kuonde ma ginyalo timo training and other things. Kamano nyokoro mujong waranga ne mago bende ka mwatieko kar kanyo tuke gi matimore kor gwenge to sani nyokoro mujong mano e mantiere kanyo wacho ni jotugo ma jod bura mantie Bunge FC puoch gi pa kiwacho ni samoro bul jabedo ga mapek iseduogo ogeno ni dhibedo mayot ahinya e chenro duto ma otimo bende e pinyno mano ma Uganda gisebedo kanyo kuom thuolo mar juma achiel gi wiye mano ma pod wamedo luoni ka achiel kachiel. Kawo kanyo koro moge jwang wadane mondo mi warangi kendo warang chung mar league mano ma pacho ka league ma Kenya kanya kama wadarange mana ni league ma Kenya sa ndo chung e yo machal nade awane no table kaka chal mano chung league mano ma pacho kae. Kenya Police oidho kendo osechopo malo kanyo mano kama ne intiere kera kanye ma mondo mi ayude paro kawuok kuom TM Willis Odembe Kenya Police, Tusker, Gor Mahia, Kakamega Homeboys, Posta Rangers, Shabana. Gor Mahia yudo thuolo mar yudo mana point achiel. E points mane ginyalo yudo chiko, tuke adek mokalo. APS, Bomet, AFC, Leopards, kachiel koda kamano ma Bandari. Ma Bandari koro mana ka onyona koro ne chalo mana magaga bal. Ochola anga biro iri angi koro kanya ngo timore tuke magoro ma yodongo do kacha wacho timbe osego 12 13 inconsistency bende ka kigocho karka ko ne match week 13 jitene go bed ni 13 to wacho ni sani kech team kaka Nairobi United ineno kacha ka mentiere namba 12 en gi games ochiko nikech rento en gi continental assignment e kima moko mapontiere to mai kako chung pare wiye kanyo kapoko u kanyo warang league machelo ma Ingereza. Kileo erokamano nya Kileo ok en gima ber nikech ka neno picha kaka mar nyathi onyona ngacha nyo kele mondo nini aparo ni odemoralize kijana nikech anyalo paro ndalo moko kan wakao kijana moiluongo no Okoyo from Turgem wakao gi players adek to Okoyo no mi game chieng ko gocho gi FC e derby mono wanda perform kamane kaka Okoyo ne owere gi wach mar gor modhi Ulinzi no gocho maber kabisa Kileo. Kora paro ni jomago picha gi nitiere gik moko ma onego tie pichni moko monego benwa okinde kuom nyathi bila cha nikech idemoralize to kamane kaka Kileo nyathi nyalo talent mar nyathi nyalo dhi kamano kata mor mar nyathi cha nikech nyathi nyose dhi maber muchopo nyaka national team. Kora paro ni kata jo picha gi warangi uru pichni moko manyalo ok ma demoralize nyithindo bila ka nyathi jose perform kata be ni seche moko yudo ng'ato nyalo time kamano mar mondo oneno en gi ng'ate moro modwaro nino kapano ni wadhi gine bilano but Kileo gima nyalo wacho aparo ni anto asewuoyo kendo awuoyo kata mane radio nya antiere Saturday ka gi Lydia Koth asego nduru Kileo to iwacho gani ok nya bergo kigo nduru pile emomiyo chiemo no wuoyo go magomba gocho iwacho ni onge kama certificate mar pingo nigatie mana sani koro kata joma notimo penje mana bere mineno joma richo be yudo ka seche moko
barua tin. Koro Klewan gima nyalo wacho ni let's put our house in order nikech kama koro wachope ni no owadhi marach. Okay. Ingeni mondo koro wawuog nyaka nyo Bomet gowa. Koro wagocho gi pressure wadhi FC olowa. Wachako duwo ke Bandari ogowa draw. Manyise ni nikech wanini kaka wachako loso odwa no mos nikech Bomet kanyo ogowa 4 FC ogowa mana achiel kende. To sani nyo ka Bandari nyo adhi go 1-1 maki wan monyo kungo loyo. Mano manyiso ni nitiere improvement. Koro improvement kanya para kwayo mana technical bench gi players and gi officials kod fans. Klew ing'eni team kaka Gor Mahia kata FC gin timbe madwaro gik mang'eny. Gin ga responsibility mawa. Okonego beni every time koro wa criticize. Wase criticize and Klew mochopo kama koro onego wane kaka wanyalo lose. Koro aparo ni is upon the office to gi technical bench to gi players. Players otim gimi luongo ni soul searching. Ang'o madwa time Gor ka? Adwa gocho ne Gor kosa adwa go mpich Gor. Kosa adwa loko ohala gi Gor. Aparo ni mago koro Klew ma gik monego beno warango. To Klew kokineno range Gor maber. Gor kanyo wan gi players manyo millionaires manyiche gocho ne Kenya e CHAN. To ineno ka negitimo maber. Tineno ka sani gidok piny. Manyaka warang komondi Klew ni to nyithindo gi. Yeni nyalo bet kata seche moko kata mismanagement of pesa nyalo kelo gik moko bila gi. Be nitiere joma wuoyo gi nyithindo penjo gi nang'o nikech inyalo ka nyathino oyudo kata $1.5 million to dhi odonje gari ma 2.5 to dhi otimo shughuli mare oyudo no don kata gi $1 million. Jito po ing'eno wanto pod wan pachwa wang'eni ni 5 million cha. Nikech allowances moko nitiere ka mane miyo gi Gor be pod miyo gi one way expect seche moko kara nyathini oseketho pesa ma eno gocho kata pache onge kanyo. Koro nitiere gimoro ka ni strength and conditioning coach onego warang ni to bende nitiere coach bilano mama no chonya nyisowa ai mar ariyo fitness level endurance level marwa ni piny take off marwa ni piny to magi gik manyalo kelo gik moko bilago mpira en gik mang'eny mpira en gima ichako chon inyalo yudo kata mana gimoro bilano ok awacho no timre to nyalo timore kuom jatugo. Koro aparo ni mago gik monego beno warango ni to ang'o momiyo wa underperform is it nini kapo ni en kamano to aparo ni ja strength and condition coach mane ni Harambee Stars aparo ni wanyalo kele Gor ka mondo otimnwa nyithindogi mondo wang'eni nyithindogi otimne nyithindogi be counseling otimne gi nyithindogi fitness level nikech seche moko fitness level ing'eni fitness level be wuok mana mind mari kosepong' to kata in mana fit machalo nadi Klew to ok inyale momeno ka wabunge gi ineno ka gichwe kaka ocho wacho tineno kaka gin fit madeno ni wigi ok opong' gin sawa gin gi pesa ginyalo chamo gima gidwaro tinyalo bedo jatugo ma seche moko kata mana jatugo wadu machama 100,000 onyalo nyisi ni pesi ni tero kure gise moko nyisego ne mbaka ni bwana an pesa nacha ting'ina setimo ka to onyalo kata nas ginende kiyudo ka koro gigo chako chando pachi. Koro nitie gik mang'eny sana Gor ka Klew ok wani wan gi jotugo maricho wan gi almost 9 players mag CHAN. Koro aparo ni mogo gik mang'eny. Koro aparo ni side time Klew kech wadhi rado gi Homeboys to warado gi Nairobi United tineno ka Tusker Boss Jakobiro ing'eno osego games mang'eny but en mbele wa wan ing'eni pok wagoyo to wan manyo wadongo game matand kate dong ineno kanyo osedhi te. Koro mago gik manyaka warang ni to ang'o matimo team ni ang'o matimo players gi ang'o matimo technical bench discipline chal nadi ineo kanyo. Koro aparo fitness level chal nadi gik mang'eny sana Klew monego ni ko warango. Erokamano ahinya Ochola. Mane kama Gor Mahia onego beni bete sani koso iwacho ni kama ne osechope kata ka tuke moko pod odong' e wiye ka onego beni koro entiere kumoro mawacho ni an kar kenda warange achiel kachiel iwacho ni opira to ninga giduoko adek achiel kuom duoko ga ne waseyudo gi gite waseyudo D L gi W gite gisedonjo e Gor Mahia kar kae banti motimore dhowath nam chumbi jo mokalo wacho ni modhi bedo opira matek. Aparo ni Klew vocabulary mar Gor Mahia to wan ga gi duoko achiel en ga mana win but Klew chuno wa nikech ni coach kora neno ka the kind of pesa masani ni Gor kaka chule kaka wayudo nyaka koro wadhi beyond kama winjo wabede nikech wan gi miluongo ni outside the pitch arrangement. Aparo ni gigi wan wasetimo gi chon sana ka wan gi Ferguson kendo wan gi nyathi mane
ne wagolo bang' pap be nwang'iyo kako chiemo kako dak kako timo gik motimo no ni wen Rooney wasa kane wagolo Everton ne wang'iyo no ng'ama jatugo be lakini oko ka tok pap kacha ne en gi weche mang'eny malich koro aparo ni it is now high time mondo EC mar Gor Mahia koro wamany jok miluongo ni joocho mondo wang'i nikech kaso wang'i nyithindogi e pesa ma giyudogi managers mag gi gin ng'a jaka koro gibed gi managers mondo wang'i ni tok go opira ka nikech opira wabudhi training kacha chakileo either 3 hours wamiyo training 1 hour 45 minutes 30 minutes mag team talk ang'o then wawuok then from there nyathini dhi timo ang'o nyaka kiny oduogi is very important inyalo ng'ang'ana gi nyathini the whole 3 hours lakini gik modok timo tok training 6 hours nyaka kiny ochako ketho gi kate koro wang'iya nene it is now high time mondo wang'e ni to nyithindo wada monitor gi nade tok pap kaka gidak kaka gitim as much as ang'eyo ni employment act kwa sababu ok nyal chuni lakini because wadwaro performance a path and it is individual performance it is a team performance to ang'o matimo nikech as much as iyudo the graph a statistic nyaka sani to kwan marach nikech wasego games adi office en office manyien technical bench en manyien nyithindo be nyobiro manyien league be kuka nyien iyudo poko perform marach but kwang'iye going forward nitie gima ok dhi maber koro wakwayo ni EC COC chik onge vacuum e chik mar club mar Gor Mahia onge vacuum chik state kabisa ni branch kwa afisa affiliate gi club to branch golo ji abich madhi e steward to steward gi kose gi kucho to nitie jakom mag reporte ok ni gibe gin independent gi report kum jakom moyier mar steward ema pango gi kuma gibede gi gima gitimo koro wadoga ne piny mondo steward EC COC wadog piny mondo wang'e roles okoda neno agwenya nikech opira nyithindo go opira nyalo lose kata mana kapod tim biro ko kata ng'ata jatugo mar Gor ong'e arrangement mar Gor Mahia so long as kose ka tim biro to neno ka arrangement no kende kaka en pile to say already we lose the game koro ng'ato pull his socks mondo wang'e gima wada timo mondo ng'ato tim tije kaka chik owacho ni mondo ti kamano nyakora mogi jwang mondo mi otime mae chung mar lig kendo wanu ni geno waka nyakora mogi jwang waneno table mano ma lig mano mara piny Kenya kama entie kacha rwako ni kacha namba 1 nyaka namba mara paga beat nyaka sani mo tauni kanyo Kenya Police Tusker Gor Mahia Kakamega Homeboyz Posta Rangers nitiere karakacha Shabana FC namba 6 FC Leopards namba 7 kaito bang'e namba 8 ndiye timu mano mar KCB Jobengi Mara Sugar ntie kanyo Mathare United kama gintiere karakacha Kenya Police koda Gor Mahia nigi tuke ariyo mapok gigoyo mawacho ni kama gintiere inand kanyo ginyalo wuok ga out of hand to ka giwuok out of hand iye kama Gor di bede kata Tusker nigi form margi Tusker magoro chalo Man City kwarango chung machielo cha obira ng'wech tero osekale osego ge pega dek to kirango formation mar form margi kine mokalo mano kama gisebedo ka girango achiel kachiel tuke gi abich mokalo adeno ranga team mosebedo gi form e tuke adek mokalo aya wachak rango gi onge team machopo ne Tusker mano kama gintiere karakacha Ochola kachiel koda ka Odembe ka nitie team Gor Mahia tuke adek mokalo en mana LL gi D mane mantiere karaka kirango kama chielo ka team machielo mabende obedo gi LL mang'eny en Bidco United Bidco ne bosebedo ka thawo ga Gor Mahia kinde mokalo kirango Nairobi United bende osebedo mana gi form machal gi form mano mara Gor Mahia kirango kacha obedo gi LL gi D1 mano kirango gi kacha mano kinde gi mosekalo team ma otamo Gor Mahia yudo points adek Bandari obete thuolo mar namba 13 to kacha kuom tuke abich mokalo osedo mana win achiel kende mano kama entiere wasoma kuomgi kachiel koda ka APS Bomet mabende tuke abich mokalo gisedo wins 2 draws 2 kod lose achiel mabende gisebedo kar kae Odembe kileo kineno graph nga kineno nini na yudo ni Gor kirango kata kwa wagocho game unwaloyo comfortably nen mar Kenya Police kaka nwachaka mpira ni to ne wan malo kabisa ineno but kirango kata mana Tusker kwa lo Tusker donge mana back pass to nini to mpira donjo ki rangaranga form mar Gor nyaka nywa chopka okine ka en Gor mwang'eyo cha
but Cleo onge gima osekethore nikech gima nyaka wang'e e lig ka ni lig mar Kenya ni tim machando ga gor pile en ga Tusker. Tineno kosechako okawo nafas to kata kineno kata game mane walogi no ne gi outplay wa ne gi gocho maber kabisa. Cleo pod nyaka wadoga e weche mag gor ni nyaka waket odwa in place. Nyaka wang'e players gi nyaka ng'e mokwongo ni gidwa tugo ne gor, gidwa tugo mpech gor koso gidwa loko hala gi gor. Magi gik ma nyaka koro gipenjre e chunygi ma iye ni ang'o modwa time gor ka mondo johera mag gor to mogik Cleo adwa nyiso wa fans marwan ni kama koro chopeni nyithindo gi ka ginyal perform national anthem mar gor maiya ok onego wawere nyithindo gi nikech mano miyo wigi pod bedo malo. Onego benwa kologi kamano tuon wawuok ke pap ko gibiro ni gidwa wero national anthem marwa to wan na piny ineno ok wanyal chalo gi Liverpool man never walk alone ma igo ite ywak to in gi bana to pod gichung' malo. To pod gichung' malo. Koro urango me koro ura juango gi anthem. Ing'e ni goren dhano. Anthem ni koro ok dwa to koro Liverpool en City. Manchester City. Kamano. Cleo aparo ni awacho kucho chichen kucho ni kaluwore kaka wase perform opon marach nikech wan gi lose chiegni 3 games mosegogo. And opira seche moko nitie seche ma ng'ato icheche seche moko ndi dalo ku icheche ma yudo ka delo tamra timo gimoro yudo ka kendo ka dendi kila kitu ndiye lakini delo tamore mago tisi wawacho ga ni seche moko bad day in the office timorega but nyaka wapenjre penjo mo ang'eni jodalawa an ni law marwa kondi kama tugeni jodalawa atugo ne tim mane nitie timba to nitie tim Minge masami jatugo nyaki where are the things for you to be there. What are the competition more positive within the kamajin tie kama is there. But as much as we sign what we lungo ni the best one, but we have to have the best among the equal. Magin number paga chet. Megin magi jo paga gina jog jiromre. Andonya lo bedo kama ka unu ngane chako to we have to be open up to everybody. Ngama ni ebenya ki open up, ngama tugo nyaki open up. Ngama ja pako maropira. Tenda tisi boti ndane no maracho dalawa as much as tie laxity team security o kapar ntie kaka jomoko nyaluok ni yanyo players ke adhi wacha ngo dalawa as much as chulo pesa tete tiji ma fans no tieki gikudongo kata isi neno wabro resolve kaka time kamano koro mjong jo bed gi tema ber yo mara idula yani ne jatugo maga jatugo gori go penya yani madongo moko ok nyaka ta wache TV emi ocholo ko wacho ochola kane giteko onya wacho gi ka to koro wacho ni eno wege awe akacha nikech mago motimre ground ka gintiere karakacha warango tuke mago mag lig mapacho kata bena kone kani ani gi wendo mar adek donje studio koro waydo thuolo mar mondo mi waparo bene kote kod chung mar lig mapacho ka gor mayero osekier chope thuolo mano mara namba 3 pod gini tukere mapok gigoyo police pod ni malo Steven Otunga yawre kino machiegni ahinya chenro mar piny ka wasechako wadhi nyime wasenyiero Arsenal kaka wabiro nyiero gi mbele ka poka chopo irgi maber wayoro kanyo nyiero giloyo to giloyo mago mantiere karka moko gicheyo machal nade timi waparo kaka league masani ochung agwero kamano Cleo mokwongo akia gima chola wacho ni okiani matimore toro no beni mi wach kitiende nikech tende no ng'eyo okay gima chalo kama gino let nwa maga ka anga moero gor ma yachwe misa wana ni kubera chako ywak ka gor marwan timore Kenya Premier League sane tek oyudo ngas ino ka tim moro masani manyo coach gidwaro ngama experienced mang'eny giwuotho oko kaka chon gore mane wuotho oko but sani etino ka gite gidwa ni mondo gikop gino mitino ka Kenya Police odhi omo coach gi oko gibiro ka go league jo Bandari nyomo coach oko tamore po idwaro mondo ja oko kendo iwinjo league ma Kenya sani oyudo nengo but yoda kuno chola gene mon go beri ngiya gor sani kingiyo gor ka gocho Adam ye example game gi Bandari mocha ga modino achiel gigo first half maber kabisa ka duogo second half tendo ko jonyo bichako ngoyo gingia ne coach mar program mar conditioning gi fitness ochola wach no nguru malongo chopo nikech gichaka kama mpira maber magidhi first half dakika mar 50 ka koro laka ko tuo ngaro ni to ma kufuyo ochola mangama do Red Bull
ma iwinjo ni imiyo ji wings kotuo ni to ino kufuyo dhi iwinjo wang'e ne fitness and conditioning program mar jogor mondo mi kwachako kata mono selowa gol achiel wanyalo lawo gi muya mano wachake kocha to ok ni ani wan koselowa achiel to koro dhano dong ero ka bana wacho ni olit moko lit okiore nyakoro moja moko bende pek dhano bende tingo gi moko bende tek mana kaka ng'ade kok ponda akia ka jo sembo sene ka ng'ade kok ponda kako chal moko bende weche mana wach kar ka achiel ma kamoro rango gi ka achiel die weche mag Talanta Stadium ang'eni kato paro thoth ahinya ma bende ne onyayo thuolo mano mar rango malo ka warango gi ka achiel nyakoro winjo mana lap kapo gichopo Ngong Road mane pauno igere sani loko nyinga lap ma Talanta mondo luongi kacha Raila Amolo Odinga International Stadium Willy Sodembe ntiere iri kar kae en paro mirwako machalande waduto wani dakika achiel ka kende mar wuoye wach Talanta ni kende kochopo tango kudu mana mondo ng'adi ng'ana mic no kanyo loso kaka inene yo machalnade erokamano Anyakleo ing'eni paw ni mae pap ma generation masani dhi neno mokwongo Kasarani giyudo koseger Nyayo giyudo koseger ma kore stadium ma gidhi neno koger kochak piny nyaka malo to Cleo gimotimore maber ni patron marwa Baba Nyasaye okawo ken gi winjruok maber gi sirikal kendo ineno gik makoro wayudogi aparo ni nying molokno an aparo ni okanyal complain mano okanyal complain makata kochako duoke kendo tachaka awacho kendo achaka wacho kendo kanyo seche moko miyo korago kwanda gi jatelo Dr. William Ruto mag paro gi kanyo chola aparo ni en paro maber andi mano miyo wacho ni Nyasaye ong'eyo seche kako timo gigeni seche motimo and seche ma Nyasaye timo gigeni kochakore ok inyal ng'eyo ni ochiko kodi kanyo until gik maka magi chakre ko ng'eni kar wang' ni kama wabede aparo ni dwoko poch pak ni national government kuom loko nying ni mano seketi mong'ere ni Talanta magikete mose dhi yweyo makende patron an adwoko wachno kabisa erokamano Nyayo Otunga an kipacha ni juogi mowuoyo loko nying mar Raila Talanta Stadium duogo en Raila Odinga International Stadium en juogi mowuoyo chiama ne Raila ni godo kwa keto spirit ma pauno dhi bedo go Kenya nyaka dhi mbele koro erokamano ne President William Ruto erokamano mano ke nitie kar kanya achiel kachiel kirango kar kacha bende mbui tiyudo kacha paro ma bende donjo achiel kachiel wadano lok tango waranga ne tuke mane kor gwenge lig ma Ingereza mwatieko godo kacha ka watieko nitie tuke matimore kor gwenge nyakoro moge jwang nitie pichni makinenogi igogi mago matimore kor gwenge mago tuke mane kor gwenge mago tournaments mopogore opogore ma koro ntiere kor gwenge wako ni kacha to irango gi e yo mane mana achiel kachiel tie matimore alwora ma Gwasi wan gi mago matimore kaka mama nochako odiochieng' manyoro ma Lilian Ngala tournament ma bende osechako tielo machielo ma ka gintiere Kiabuya Primary School ang'ene odiochieng' mabiro bende kacha nitie chenro mamoko ma pod ibiro kacha kabiro achiel kachiel ka pod irango gi nitie tuko machielo mar Monaco Super Cup mabiro mbele ka Walter Nyambaga tournament biro gwenge mag Kokinda Stadium nitiere machielo Rata annual tournament matimore Seme ibiro kacha achiel kachiel akia ka nitie machielo mag jo Panthers Seme duol koso uniform mag Panthers otunga kono mathoth mantiere Seme magawa bende nitie moko bende mag ntiere ka achiel kachiel to mana kama tieke kodi kanyo Steven Otunga gin tuke mabiro e yore mopogore opogore ahinya kendo kama ntiere oket paro kod nomake last time sano wanyamake yo machal nade mar mondo mi wanene adieri wayudo value e tournaments matimore kor gwenge wa mopogore opogore Okay, Clewan kada chiwo pacha tournaments magore grassroots sani koro nego bedni wang'iye mopogore ok ne na kete ni koro wadwa Nacha Talents ma samoro pok obedo level mamalo but kiana wuon aneno ni sani nitiere program mang'eny ma sirikal temo roll out and kuma ji riwore kamagi ne ema ginyalo timo gik machalo kamago okay kaka adami example gi Monaco Super Cup jogo lungo kanyo nitiere medical camp nitiere registration mag ID nitiere joma dhi kao joma onge bath gi kengo ma sirikal waluongo mondo bi okay koro gik machalo kamagi konyowa mondo mi program mag sirikal do bedo rolled out other than talent mondo waket gi kanyakla seche gi ma dhano bende yude puonjruok kaka Monaco igo e donam kumo gik tik e donam kanyo nitiere joma dwaro mondo mi ging'e tiegruok kaka inyalo lupi maber machalo kamago magi sama ginya time gigo okay to moloyo mogik
gima chalo kama en gima miyo nyithindwa thuolo mar lando mich magin go ki adhula ki ng'wech ema ni mwalo ahinya to ng'wech no ok waketo tournament aila go but ber ka wan bende wang'iyo kada ka netball mar nyiri igoyo kanyo volleyball mar chuo mar nyiri igoyo eka wan be rugby ka ng'at tiyo ma gombo chalo kamano na gombo ni kiana wuon kiko bed ni tournament aila gi en mana for political mileage ni jasiasa kokele to en gima dwaro malong'o en ni mondo umbe odhi malach onego bed ni gigi wakelo ne vijana mondo mi gin bende gid thuolo mar nyiso nyia magin go kata okonyo e lando gimoro ma samoro paro ma sirikal ni godo kata puonjo jopinywa e ng'iyo gik matimore kaka piny mar for example piny mar Kadem sani pidho ochele ji mang'eny makia ni ochele pidhore Kadem tipidhe nang'o gi modern techniques kon gi tournament mi uru tiluongo ji puonjo jogi kaka inya pur mchele kini yudo ka dhana par moko kito chako donje pur no mani konyo gandawa okay kiko bed ni en mana mar ni wada ma loso tournament to mana mar go mpira kende Ruko mana enya Willis Odeba ng'eny mathoth en tie matimore kacha kaka ni Lima Grounds bende osebedo kod paro mago makamano ma mobedo kae ka wachiko gi achiel kachiel erokamano anyakleo ing'ene Easter Sembo nyocho timre morumo Nyilima gi jatelo marwa Agodi to nyocho timre be final nyotimre nyoro bende West Asembo ni jatelo moro iluongo ni Marco Keyo iluongo nene Mahaya Grounds kendo Ojwanga nyolo Rambira e final penalties Cleo gigi gin gik mabeyo but nyoche kata kan wawuoyo last time ne wan go Tunga ni winjo ko wacho ni gigi onego be ni bedo ni timore apart from ma kende Cleo onego be no timore to sani kaka e words gi onego be nwa bede gi pap moro achiel maber Cleo nikech kineno condition ma pewego nitiere even though gin dala lakini onego be ni kata marwa Nyilima cha onego be no olose standard moro ma ka jo oyo magasembo nigi game moro tournament moro to kanye mikete final Cleo tingi ni nyalo yudo Cleo nyalo yudo ni pauni mineno kigoe en Monaco Monaco nini tournament ni inyalo ni kanya migoe nyaka final to en gima mana kaka nyichiwo wacho ni osebook pap igocho daka 20 buro setieko pap kora paro ni mago gik monego be ni koro jotend warango kabisa erokamano enya Otola gitimore kor gwenge mopogore opogore ang'eni kae mokae wach marimo gik bende ka wantiere karka ang'eni ka watieko sana aparo ni wan kaka josen modak Nyatike kucho wan gi mar luongo ni Seme Duol migoyo go wach ande sani wan ok otenore gi wach siasa kechi watemo ng'iyo gima duong' manyo kono josembo man go moa kuwuor primary kuwuor village kichiko guga kibilo sema magawa ka essence marwa en ninyo auro kanyo Elda Onyango Alphonse jakom mare Seme mondo wang'i talent mag nyithindo aidwaro nyithindo kacha watimo gima mora ajwani kacha mine gocho draft ni kacha gigi jodongo kabego ajwa kacha cha to gipiem wakete inawei ma wan kacha gi timbe 16 kendo nyo bedo kick off nyoro god kwach nyora do gi City Bay manyo gi wuok nono gimwa kwano ni wadwa ni bing ni en Seme Duol to kutendore gi josiasa mara moro wadwa ni wang'ani kwa goe god kwach edition manyie ga wanyiro tere kuwuor magawa ka benti pap modhe loso wadwa ni wabede pewe wadeki gi oluore koni go ikoni tiko eka ji fail ni seche mwakete go jogod kwach minewa wale kendo wala gi sport dhi kanyakla minewa magod kwacho go wala iga manyien minewa makuwuor gi kayucho kuwuor bocha go wala edison mara dek cha joma Seme magawa ka pap makacha ja be ochako go wala ikwakete no nindo kamara achiel koro wakwayo organizer eli duro to gi jakomwa mari wuod ng'ane manyo sponsor manyo jalemo kik wawach ni awinjo ka Dennis wadwa penjo ni to otamba mar lemo to omang'e pap ka jalemo ne mokelo sponsors igani to sponsor ko sebio nyaka ket gige ne pap mo associate go wach Nyasaye gi wapingi koro en gima dhi mbele nyanya Seme magawa but ang'eyo ni Onyango Alphonse bro miya jotugo manyakon na ngiti jagol marango kanyo meno wadwa nitie gik mar players manyase kon ngi na ng'ane gi ng'ane mane e essence mare wach maromo gi kae maisho mogik ok choko duka nyaka higa manyien okay wacho mogik en ni kwatieko bukuga duoko koni Nyasaye erokamano kuom ya thule higa ni te mar wacho gima mit mar ariyo piny mangima mokwongo to Cleo ng'eyo
iro pimonu mar ariyo asewuoye ga ni Nyasaye duoko erokamano achaka kwa Nyasaye diko yie Higa manyien. kale higa manyien achaka Walos. wache mar gima mit mar ariyo Erokamano, Chola. Odembe nyiri 30. Erokamano Nyakleo. Gima nyalo wacho na agone Nyasacho erokamano momiyo soni osebedo nyaka no chakre nyaka watieke maber kendo akwayo mana Nyasaye mana kaka Ocho wacho ni en gima mar ariyo mamit e ginene wacho ni mokwongo to in ming'eyo mondo next year bende ochako otawa maber kendo Erokamano. dispose ni miyo waromo gosipe mang'eny. Erokamano ahinya. Otunga watieko. An katieko Cleo adagone Nyasaye erokamano kuom setawa higa mangima kuma sani ni. Mar ariyo ne jogo madhi Kaluo ma sama otiyo gi ndara wabed careful. Ndara sani sama kama ema dhano timo makosa. Mar Nyasaye telno kwadhi dala, otelno walok higa manyien to mogik kabisa arwako duto. Ochola arwako duto. Tarik 20 amoko Monaco. Guru kwa nyithindo ka omera. Odembe winjo. Mano ni kar kanye. Mano Monaco Super Cup. En kar mano kanye. matimore Gwasi. En Gwasi mag Gwasi e Suba. Mano weekend mabiro kar. Kaone odiochieng' mar ariyo bende mar Lingala tournament. Wach ji osechopo kacha mathoth ahinya ma jok mantie Kiabuya grounds. Ka gimedo pewe. Wach odiochieng' mogik kacha. Honorable Mark Nyamita dhi bedo kacha kalore kaka wendo modhial. Kinde jotelo mamoko bende madhi chopo kar kacha. Pochgi pak ne jogo mosechako tukegi. Tarik 20 bende wantie kacha Kokinda Stadium. Mano Walter Nyambaga ntiere kar kacha kod lange duto. Nyakora Mojwang' oriti e chenro ni mag weche mag tuke waradiga manyien ka waduoko ka Nyasaye miyo ngima. Sani awiye lwet VOJ Ramogi Radio kod Ramogi TV e chenro mar kaka wanene. Oriti masani aduogo saa 4 e chenro mar Mbako Romo.